gi chakruokne nyaka bed mana kod giko mare. Nitiere janeno moro ka ma odwa wuoyo kodwa kama tin nyakwaram go jwang. Hello. Hello, ikon tinda na janeno. Ai. In maber? Nyasaye rita. Ndalo mang'eny. Awinjo ka kupogo mwandu gi ng'ama poge kami poge iluongo ni siasa. Manen. To wache. Idwa lala ahinya. Do ng'awe ni ne rusa. An? Inang'e ni ne rusa. Koso mbui gi ber yambo nikech mbui ong'isa ni ne rusa. Ano wada e piny ka nitie ng'ama ong'eyi molo kaka ing'eri ni wuon. Mbui jombui. Jombui ong'e nyaka gima ne ichamo nyoro. An ne gisendikora ni ne rusa. Wara ni un gi bere ilu ne rusa. Wara. Ni wan gi bere ilu wan ne rusa. Aworo nyakalono matiyo gi kuon. Wan maber ahinya ka koth chwe yien wadwa ni wapidhi to weche ng'eny ka to kik upidh yien mondi we uro chwe diriyo moko. Yes. Ka ji opidh yien. To ilal kanyi, ilal kuom diel. Isemanya kanya mokiyuda pesa. Dongo wuoyo last week. Ng'amonego penja na lal en JB nikech Victor ina wuoyo kodi last week. Yes. Yes. To kata nyoro nya wuoyo. Yes. Ng'amonego wach na lal en gavana. Nikech en to kodo choko pesa mondo adhi sero gombo. Yes. Erokamano. To wantie maber ka inyaka ruoth oritowa. Mana in ngimani. Ana nitie Nyasaye rita winjo na asetho nya winjo ni ne ICU. Ne wacho kuoma koro diera nono. Asetho ane ICU kia timora nade kia ngogoya. Kamana. Koro wacho yiengore kon mane senior. Achiko ita. Wach mane. Ingeni ajafuambo. Yes. Jaki midwa ng'eyo mondo aduoki. Wacho ni dingi ukuot. Ma nitie ni dingi uyiengo. Kiwinjo ka wuoyo achanga ma dingi ukuot. Timnia. Dongin mali Juma ka. Yes. Ani ya center. Yes. Kiko ngata kala Life Plaza. Yes. Ibro yuda kala so gari ngi ane ka dinga Captain. Wacha ne wudo wado. Ing'e ni ng'ama nera. To M-Pesa na. Osebudho. Koro akia ni nyathi nyaguogo ni to wino wil go koso ang'a timore. Uchumi nyara kawuone ma osiepna moriwo ni Catherine Okoth gona simu. Ng'isa ni chali ing'eni siasa ne wamwachako chon. Kiluor gik mendiko ko ibro wacha. Jasiasa ok onego bed broke. Wach ni se koro gik mendiko kuomi go nyaka ndiki. Eka gi tiri jasiasa. Acha nikech kala siasa tek manade. Ajo ka kuonde ma kawuono ang'iyo mbui. Yes. Aneno kiketho nying ng'at ma kata mana lwang'e ok onyal kwinya. Ng'at ma odicha gi joge gi ode. Kodi wuora to yawa. Ni siasa ni. Ka sefwenyo ni loya to nyaka many yo masoki go. Yes. Ka ok asoki tamanyo malitni. Man nodonjni. Koro ni mane siasa. Ringeni sane wan wadich Homa Bay giko dwene. Yes. In fact in a week's time. Yes. Ingeni Homa Bay manotimo maber mogik kuom counties ang'wen makaluwo e penj mar class 8 gi class 12. Yes. So we are marking that this month. Kaigani ka dweni orumo to wan gi nyasi mar higni 20 mar ODM. Yes. Madhi mbele machakore Busia. Yes. Kwatieko mano to warwako Mashujaa. Yes. Kwatieko Madaraka. to warwako Devolution Conference. Devolution Conference. Kapok warwako Devolution Conference. Ing'eni e Homa Bay ka be Governor Gladys Wanga tiyo ne joge manoyiere. Yes.
wan gi nyasi mar hingo sumba jo maraga somo ni fundi mang'ula mabe wachako tielo mar ariyo to magi gin moko kuom gik moko mor jomoko koro nyaka angi manya ni to ere kama waduong'e go ere kama wakilo kwinyo mondo attention obed diverted so mago gin gik mantie awinje pero kamaro at least amor ni ucheko uwinjo ni asim tumanya JP ang'e ni min gi chiegni gocha ma igini wacho ni fwambo ka inyalo ng'isi ni koth chwe oko to en ting' mari ka jafwambo mondo iwuog oko ine gi wang'i kendi to e fwambo kae yes inyalo ng'isi ni koth chwe oko yes to kara koth machwe oko onge yes to neno ma kirwako jaket moyiech odwa ni mondo iwuog mondo koth odhi ogoyi ero kamano gima tinde obiro ni social media ni jothurwa yes ober to okelo lal malo ber aparo ni jothuro onego focus kana wanyalo keto energy mo focus go e social media e dongruogewa tapani wanyalo go ndamu mar adiera mokalo ero kamano Charles seche moko Victor yudo ka nyaka ng'at ma in mi imako lwete ndiko kuome kod lemo ne alema but I'm okay ne osipega man Ramogi I'm okay ne jo mawinja I'm okay gie sani to koro an to kat left plaza loso mtoka okay tatie kan gi bura sa auchiel kwano ni nyasi ma wan gogo yes bura mono be an go gi iluongo ni Hope head of public service ochiko kawuono okay so wan watiyo ero kamano president gimbe kamano kaka gichiemo ero kamano ahinya nitie jothumbe ariyo mawuok e piny luo manowero wende moko mag ohangla achiel kuom gi nowero ni wan waonge midomo mingi wago mana tich mano inda gima ousa ni na wuok e lwetu koro nyaka go mdomo mingi wan waonge uchochezi waonge midomo mingi tiche mugoya goya aito Emma Jalamoto nowero ni ng'ama wacho mang'eny thore ng'ama twaka miye 20 bobo cham go chiwo moro ka no gima fwenyo ni dhano ok jaji dhano ywago dongruok to dhano really ok dwa dongruok dhano dwa yako koro kofwenyo ni chomori ter gi dongruok ma yako ni ok idwa so nyaka manye rieko moro midhuli go oko okay ma kokelo wach to bedo wach but gima duong' watiyo maber Governor Gladys Wanga tiyo maber isire maber mokalo gi jopiny manoyiere gi joge wan bende watiyo ne jopiny kaka ne jopiny omiyowa thuolo ero kamano ero kamano kuom loso kodwa de wanyalo go mbaka ding'eny sa mong'adwa ka wabro weyi thuolo mondo los nyamburko mari mbele ewi sup to kapten to karo kabika Frank kacha kapten okabika Frank kacha mondo wacham gicha ka branch sube tinde oluto mano feedback machelo mibie mano feedback mabro tero adi musika machelo mibie ero kamano kapten wasup mopoto akaw mos captain koro gima inyi en wach sup mopoto miwuoyeno ok winji kiwacho ni sup lew kamachielo to kamachielo opote koro ma kare mamiyo jogi ng'eni gigi nitie ero kamano ina man with ero kamano ok chuli rabolo I can still afford yes ero kamano ero kamano jokanyanam ne wanyalo dhi nyime sa ng'adwa ka Stafford director marwa kawuono